Nyime gi weche manyien, piny Kenya pod ni kod midhiero kaluwore kod nok mag tije e kind rowere bang' tieko tiegruok margi e rang'iny mag somo mopogore opogore. Kata kamano, nitie rowere moko ma koro wuok oko ka gitiyo kod lony kod riekni mane gisomo ka gichuogo thuolo mag tije manyalo konyogi. E kaunti ma Homa Bay, rowere moko wuok oko ka timo pith mar gwen e yor ohala kendo gitiyo kaka yore mag chuogo thuolo mag tije ne rowere mamoko mawuok e alworano. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mar wachni. Nok mar tije kind rowere en wich bar maduong' ma sirikal osebedo ka kedogo kaluwore gi kwan rowere mani malo mokoso tije pacho ka kata bang' tieko tiegruok margi. Kata kamano nitie rowere mosebedo ka keto e tim lony ma gin go bang' tieko tiegruok margi ka gichugo thuolo mag tije gin giwegi ma ok rito mondo mi ondikgi. Victor Odhiambo en achiel kuom rawera mosebedo ka keto e tim lony ma en go ka otimo pith mar gwen e yor ohala mondo oyud kaka onyalo konyore. En yo achiel ma wan kaka yudhe matindo wanyalo timo mondo obed kaka yorwa mar nweng'o. Ka nachako to naneno ka nanyalo yudo pesa moro kowuok kuom pith mar gwenoni, kendo en pesa mane nyalo sustain. Koro nabedo gi mahino mondo mi amed time mondo mi koro beda gimoro ma koro nyalo konyo yor mar pith. Ok owinjore ichake kionge gi knowledge moro amora. Nyaki itim exchange visit kata nyaki imany jok moko man gi lony mondo konyi. Victor ni kod kar pith mar gwen e boma ma Kindu Bay ma osebedo chakre 2017 kendo goloko paro moro ma wacho ni thoth rowere nigo ni nyaka ibed kod pesa mathoth mar chako chenro mar pith kata manyo yore mamoko mag chugo thuolo mag tije. Bende wan gi lony moko ma wanyalo tiyo godo ko e yore mar pidho gweno. Itiyo atiya gi losruok mar gweno, manyowa mar gweno cha. Tichako ipidho ne godo chiemo. Kaka wan gi chiemo moro kama iluongo ni azola. Azola en buya mar pi. To en tiere gi proteins mang'eny. To gi madili moko matindo gonde. Anyalo kwayo youth ni pidho gweno sani opogore. Inyalo tiyo gi gima intiere godo e alworani. Tipidho godo gweno ma gweno no bed ni yo moro ma obedo ni yor nweng'o. Ma koro paro mang'eny ni to tich abro yudo kanye, ibro ndika karang'o, stress moko mang'eny, depression moko mang'eny ma sani youth bedo godo, ibedo godo maonge. E karani mar pith gwen, rawerani osebedo ka uso tong' mathoth, nyithi gwen kod gwen ma ichamo, kendo timo gi mana kokalo yore tudruok mag mbui machalo Facebook, grube mag WhatsApp kendo yore tudruok mamoko. Okoni thoth rowere ni kod simbe mag ong'we yamo manyasani to giti kod gi yo mawinjore ka ojiwo rowere mobedo piny marito mondo mi ondikgi mondo gichak mana gi matin ma gin gi lwetgi kaka yor kedo konok mar tije kind rowere. Asebedo ka tiyo gi lony mar digital marketing ni e uso gigega matimo, kata uso nyithi gwenda, uso tong' kendo uso nyaka gwen michamo. Thothne athoro tiyo gi mbui mar WhatsApp, athoro tiyo gi Facebook, kendo athoro tiyo gi TikTok ka promote godo ohandani. To kendo aneno kosekonya maber. Ji mantiere tung Kenya mangima aneno ka gikwaya namba kata gikwaya ni bende anyalo supply gi. Nyawadgi Sebia Souko bende timo pith mar gwen e yor ohala gwenge ma Kokoth kata e kar chund bura ma Karachuonyo, kendo ndike rowere wetene mathoth mayudo konyruok margi kaluwore kod pith mar gwen ma otimono. Asebedo ka timo pur mar pith mar gwen. Nachako pur mar pith mar gwen higa mar 2015 bang' ka na e college weche mag timo weche mag agriculture. Koro tokeno ka nabiro to nayudo ka employment rate kata ndiko mag joma tindo obedo ni nene piny kabisa. Ma koro ne chuno ni nyaka nwamany yo machielo mwa manyo godo yore ma joma tindo wanyalo donjo godo tije mwandikore kendwa. Koro nachako pith gi gwen 150 mane first stock, asto mar ariyo naduoga keto gwen 500. Kawuono kaka uneno no ka astok gwen ma 2,000 gi bathe e farm naka. En wach maber kabisa nikech katimo weche mag pith mag gwen kata kagolo gweno ma jandala achiel matero nyaka dwe ta use, yudo ka ayudo ohala maber kabisa. Sechege yudo ka engage jowa matindo nyaka weche mag transportation
ma ginyalo kawo gwen e site naka to gitero e chiro. Kinda mar rowerego keto weche mag pith en ageta maduong' ahinya to ne rowere mani kolony kod riekni mathoth bang' tieko tiegruok margi to girito mondo ndikgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.